nitere Homa Bay Women Sacco. Homa Bay Women Sacco is a private entity. My is only left for the members. Yadi my members Homa Bay Women Sacco. Deniti accounting na let man. Deniti. Amiyo kaeto inuwon ikwalo pesagi idhi gero godo ot kaete kao miyo moro machiliel manigi ot moro mathin tidhi igolo wiye iwe koth goye to en manogoni kura momiyi bedo women rep gero wanga odak e Simba nyaka 2016 en oyudo pesa ka yadi manosa omiyo jothurwa adiera dhi wuok adiera dhi time ng'awa adiera dhi time ng'awa kikwalo matin to kaka wamiyi maduong' youth sadi mantie ka oting'o lwetgi malo to yudhegi duto te Diang Bobo mowadgi kata Robert mowadgi wanga ema akano bio manage nga tournament ka wanyuome kanye wanyuomo wadgi na Joma be utie na monyuomo owadgi wango ting'na lwete malo kaonge wan gi youth ma Homa Bay yang'owa mano owinjore bende timo gigoyi omiyo ka gichame to gichame achama to 2022 to wan ang'owa